magiwacho ni an MC Ayula kawuok Othoro wach mar ODM tiyo gi sirkal nok mora kendo ka yiego kata matin. Kaso ntiere machielo bende wacho ni Tom Kokanda from Alego Gangu Razugu wacho ni dibed ni ODM ne obolore mana mondo gibed involved e loso IEBC. Kaso ntiere machielo mabe wacho ni wach mar Sifuna no dwarore no ng'iye maber. Diere moko rengo no wuoyo ji nogo koko bang'e to ka Raila no wuoyo dhano no ling thi ma jalango otieno. Kaso ntiere penjo mogik ma koro adhi godo ere Kennedy Obuya ni Ramogi TV neno maler Kisii County kae. Penjna Ken ni ka rais gero udi to jomage madhi dak e udigo ka jomonego bende dak e udigo to ginego rais golo chik ni mondo go tiendegi kod risasi ma Baba Fidel kani Kisii. Leto kamana inya we chak gi Baba Fidel because that's a direct question. Baba Fidel misawa ka in Kisii kanya rais nokogolo order mora ni mondo negi ng'ato. Rais nochiwo mana example ne police ni ka ng'ato timo makosa to go tiende mondo make mondo tere e od doho mondo yale. King'iyo chik matayo police nitie chik oyienegi mondo gi neutralize the levels of threats by shooting to maim mondo gi neutralize the levels of threat. Adwa nyise ni mokwongo Kisii County kanyo owadwa onigi ng'e Baba Fidel ni nitie affordable housing migero kendo dhi mbele. Application mar yudo affordable housing, it is so clear. Entiere website mar jo National Housing Corporation. Obiro guide idhi gine mar boma yangu. Ng'ata nigi ratiro as long as o qualify to follow the procedure mar acquisition mar affordable housing program. To kodwa neno to bi Nairobi obio manya through in abiro miye fare madok. Abiro tere Mukuru kama joluo kod jo Kisii chonan jatelo area no nyaka 2022 kama ogera affordable housing ma Mukuru kani. Joga wuon manatelo negi ka Mukuru Riara area ji 150 mobe mo apply moyudo ute kendo kone mheshimiwa hata nilijaribu tu na nikapata atema tanwa anwango mano nyiso ni owadwa gini tiyo. Awinjo MCA moro ma wuok Othoro bendo wacho ni iluongo ni MCA Ayola be wacho ni eno komoro eno kabondo mano kabondo dala gi owadwa council owadwa mano ratichi to ng'iye the lips learn to read the lips of your party leaders of the king. Kija ODM ni MCA masav to kata ki ni MCA manigi geno kata machon tija ODM ng'ene to wuon party leader wuon wachango to gimada penje it is on record ka jo ODM kata wadwa ni is on record osewache odni ni jo ODM o delegate kendo ogolo jolony the experts omiyo waka ka jo UDA to keng'eyo the experts mobedo donated ne wan Halia Sanjo deputy party leader Weekly Mambet Sauparanya deputy party leader John Ngongo national chair long-serving chair of ODM Opio Wandai minority leader and the director of political affairs Iwinja aya wan gi mama moro be nyaturu kanacha beneja ODM a school ma beneja ODM matene jolonygi. What happened? Mommy Sifuna suddenly does not believe on the top cream. Ma ODM or donate ni jolony. Could it be personal? Mane penjo maduong' mene go. Ndire gimoro madona